Ati anasema useme kwa Kiswahili. Okay. Okay. Kwa majina naitwa Joy Triza Achieng, naitwa Joy Triza Achieng kutoka Magunga Homa Bay sub country. Ango, apoko chakane kendo bwana, chakane kendo. Chakane kendo. Nyisio chance sa tena pulo sana. Mwambia sisi tena. Nyamagunga chakendo, nyagifana kapanda nyahomo. Chakenda fresh. Chakendo semeji. Okay, sida. Okay. Koro kuna wengine waelewi hiyo lugha tafadhali dadangu. Ati anasema useme kwa Kiswahili. Kuna wengine waelewi hiyo lugha unasema. Okay. Kwa majina naitwa Joy Triza Achieng, naitwa Joy Triza Achieng kutoka Magunga Homa Bay sub country. Yako ni njawa ya jo. Yako ni njawa kai. Anaitwa nani? Kutoka hawiji mna Magunga Homa Bay sub country. No. Ado. Manoketho nyi. Manya Magunga. Akanye Magunga. Kina gima jodak timo no. Homa Bay sub country. Okina gima jodak timo e gweng'. Oko jodak. Kong'ima longo tibro ni jogi nodar koa koni. Nyako majaber kamano matimo introduction kwanza chako gi dhuluo. Semeji Nuoya semeji. Ngore maber. Okay, sida. Okay. Koro kuna wengine waelewi hiyo lugha tafadhali dadangu. Ati anasema useme kwa Kiswahili. Kuna wengine waelewi hiyo lugha unasema. Okay. Kwa majina naitwa kagimide wacho Kiswahili. Naitwa Joy Triza Achieng kutoka Magunga Homa Bay sub country. Koro nangoka. Ango makoro tekne nyako nika. Kumoe mokia. Kwani nyingi cha bedo moyo. Okay, mana kajaranda. Ewe odwa wacho. Okay, ka uvi kachola. Okay, koro tadwa yudo ni Kiswahili no bana nyako no nego many ogolo ba kuduwiwa. Mane Homa Bay ni Magunga. Bade Homa Bay gitiende wood mama. Mane Homa Bay gitiende. Magunga. Homa Bay sub country. Jono yaro wacho dia. Ndi pogro kind country gi county. Weme yero go kinyi. Mano yuor father ka father. Mano kiora bwana, nyako na kia mang'eny. Akanya ka gini ne dol kodera. No, wepedo semeji. Mano mejo. Koponi no mejo. To nyaka bene nyaka moro mutedu thurwa. Koro ni ngi bajo dak temno. Nyamagunga. En Nyamagunga. Manto koro Homa Bay county to. Koso bonyuole kanyo. No rina tieno wawinjire okadwa walo. Ni mano nyathuru ngiyuma kaka koro konyo. Nyako no kawinjo ka. Mano Kiswahili. Mane kaka Kiswahili teso wa Kenya. Ilo Nyanza wa Kendi. Okay maraj. Bene winye buru nyako no chalo na mana story moro. Ngini kingama de chuo. Mapoko yudo ng'itne. Tem matek. Yud ng'itni. Wuotho ni ber. To wuotho konyi gang'o. Winye buru in ngata chele se attend funerals lieti 80 funerals ingata chiel tu in misomba injili morna misomba isedhi liete mag wede usiepe ganyuola mag dhano makoriw atini ni nyaka kawuono pokinyombo liete 80 weddings maji nyuomore iwinyo mana kicheny ni how now you can kiss gine iwinjo ineno magine TV ineno makabi bende gi chiet isedhi chiegni 50 weddings 50 iwinjo bunya boro isedhi gatherings mopogore ing'ata chiel in kendi pokinyombo kwani intense kuzo in kombe yama penes inga nikech liete manade bedo manade bwana liel intie to liel go ok chuo kende mobire nyaka nyiri nitiere
Mubiro bila ni bende arwako longa moro marachar gi top na to kata ka ero test ni ne onge malando nge nyaka marateng nitie liel kali liete prabori sai achiel bi chaki duogi mi chaki dhi e wedding chigi beach ingata achiel mi chaki dhi e chokruoge mopogore ingata achiel mabe nyiri bobire kwad intense mitere wedding intense mitere liete wagadoa ibiro ngamanade to nyaka otme dake to nyaka yiene gi nyikwae odno to in kendi